chieng mora. One, reasons omiyo joluo biro lokore kode. Joluo dhi bedo isolated mbele ka gibiro realize that they can't pay rent in Nairobi. Joluo adi manigi rent, manigi udi Nairobi ka. Madari, 70% of inhabitants mag Madari, Ruaraka, Madari, Kibera, and most of Embakasi called Eastlands. Residents gin joluo. Kunde ma wane gi mbigi. But joluo adi manigi properties, manigi udi ka. Mwacho ni ong'anyo to dak e ode, rent ok ochula. With the time, wabiro yudo ni jowa gi onge rent. Koro en kindi gi wuono, ero ng'anyo tidhi ng'anyo oko kucho, to ka giduogo ka, idhi chulo ot nang'o. Magi ripple effect mag ng'anyo. Then, gini dhi bedo lwenye kindi jaluo gokuyu. Mano step number 1. Aya jowa sani yudo ka ji, ineno ka jowa nong'ado ndege moko wa dala gi mtoka, ka giriembo ka gibiro Nairobi. Jogi dwa pushwa, magini nere jaluo ema ketho mwandu jo Kenya, jaluo ema ketho mwandu Kikuyu gi Jalang'o. Kaso my fear, ni mbele ka, jowa ma Kisumu biro ka madhi gi barabara ka. Kiny kusedhi, ubiro dhi ketho mwandu Okuyu moro achiel. To samoro gol kata yuech nodo defend go themselves. Samoro kata miyo moro muti. Kaso gini dhi provoke emotions. O provoke to evoke emotions mag kabila mamoko ariyogi. To remember, ni sami ng'anyo Nairobi ka, kata we can defend ourselves. Nikech kata nobuya, an pro government, but okanya yini jaluo adwa inego. Okanya yie whatsoever. Nikech an gi rembi jaluo, an gi much nyaka kaya kakonage sama jaluo adwa thagore sami nego jaluo. Kiny, joge no chak golo wa bas. Ka, wabiro ng'anyo Nairobi, wadino ka waketho gigi, kaso kinyi dhi bantha ng'ato, to jomoko be nitie jowa ma lazy, moko dwa tiyo matek, masa ng'anyo ni, sani ema koro gidwa chule rent, gibiro dhi kawa lot nono, gidwa dhi kawa ringo nono, joge be biro dhi jok, giwacho ni wambe wandwa nyaka wa protect, ka Ker William Ruto ok nya protect wa. Gibiro chako golo, ojalo gi silama moko, mondo gi defend go wandgi kod themselves.